Okoni ok obi yie mien nyinge gi chilo mag siasa kata matin. Uhuru okoni ok osir josiasa kod pesa kaka ilieko kendo lero ni jok maketho nyinge mondo tang' ahinya kod siasa mag miriambo. Jatelono mane oten kod Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Charity Ngilu, Martha Karua kod Justin Muturi e kinde limbe e par mane osenindo kijana Wamalwa okoni temo dinone josiasa moko mondo kik set ombulu kuonde moko e pacho ka duoko chien demokrasia mar Kenya. Walter Nyambaga chakonwa weche manyien mag Oimore gi ripodni. Juma achiel bang' kweth ma Kenya Kwanza bingo iro mag siasa kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta ni ema siro kweth mag Linda Mwananchi kod omenda. Ogai mar Jubilee Uhuru Kenyatta othinyore Kitale e kod teko mathoth kaliech mithuogo ne wuoche kod apuoyo. Uhuru odunyore kod josiasa masiro sirikal kokonegi ni mondo owe tude kod siro siasa e kod pesa kaka gisebedo ka giwacho. Jameni, jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu, kwamba huyu kiongozi ambaye hako pale, ambaye anasikia kwamba anaumwa kila akisikia jina la Uhuru Kenyatta, huyo tunamfanya one term. Jatelo oko ni Kenya en achiel. E kata kamano medo tamo josiasa seto ombulu e konda ma Kenya e kendo muocho tule rombe margi biro pogo piny mana kaka jodwar ng'ingo fuonde mag le e apedha. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano ya kufanya nini ya kufanya nini ni kurudisha Kenya nyuma, na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba omba kwa unyenyekevu, wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa, nikarudi tena nikaomba nikapewa. Ama ni namna gani? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa bila kudhulumiwa, kwa sababu ameonyesha uongozi bora. Amesema wazi hataki kiti chochote. Romo no okelo kanyakla Kalonzo Musyoka mar Wiper Patriotic Front, Justin Muturi, Charity Ngilu, Fred Matiang'i mar Jubilee e kind jodito mamoko e rapar mar mosenindo kijana Wamalwa ka ema Uhuru Kenyatta okone jopiny nyaka gibed mana motang' e kod josiasa malombogi mana kod weche mamit ka mag Suleman ma jadoho mamiyo giyiero jotelo ma ok nyal loko ngimagi. Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua, wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo, wakisema wanataka Ruto ni Ruto, wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i, wakisema wanataka Sifuna Sifuna. The culture of goonism and violence is an existential threat to our democracy. Tungependa tusome kutoka kwa Wamalwa na Kibaki na timu hii ya kina Ngilu. The greatest thing about kijana Wamalwa ni kwamba hakuwa mtu wa matusi na mtu wa furugu. Kwethno kokalo kuom Kalonzo Musyoka onyiso chir ni kanyakla margi dhi kowo Ruto dala kendo gibiro yudo loch e yiero okinyi mang'ich kapok gweno okok. Kwa hivyo Bwana Ruto, wewe jifanye tayari, ikiwa ni mimi Kalonzo itakuwa mundu kwa mundu, si lazima aende. I commit that I will be among the very first people to say one united candidate to face off with William Kipchirchir Arap Ruto. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Moko kuom josiasa